Mombasa oramoni kaka duond bura giseng'ado matiyo kanyakla gi piny owacho e bwo chenro mar broad base nyaka e tok yiero ma higa 2027 kama bang'e to gibiro bedo kod paro manyien. Jatelono ne loso e apisi ma Mombasa e romo manokelo kanyakla oganda mopogore opogore modak Mombasa matwak e wi chenro mageto kelo dongruok e kor gwenge magidakie e kaunti ma Mombasa. Sisi ni wale ambao kwamba tunaamini demokrasia na tunaamini katiba ya Kenya vile inavyoongea. Wasione ya kuwa kutuambia lugha ya maandamano tutatishwa. Mtu mzima hatishwi nyao. Sijui kama tuelewana. Kiingereza tuwaambia hivi. Back home where we come from, a little child is scared by the sound of a cat. A grown man does not fear the sound of a cat. So if you think calling for demonstrations will be something that is going to shake us or make us have fear, we're telling you the difference between us and you is values. And our values value your right to be able to demonstrate and to picket. So as you demonstrate, we will ask our supporters to actually provide you with that relevant security, the one that you were unable to provide us when we were agitating for the rights of the Kenyans. Doma Mombasa ogolo chik mondo mi mak ja ohala mong'ere kaka Joginda Singh Jandal bang' tamore chopo duoko penjo e nyim doho. Jang'ad bura David Odhiambo machiwo ng'eto ni e kinde bura mar mako ja ohalano